Mashini ya koramogi laiwa mar ote machuok oyaw manaria deka uchiel nono wanyalo twako tenore koda weche manyien mawan godo kachiel koda mabende wamedo yudo kawakelo nigi bende nyalo luwo wa embui mag oganda wantie achiel kachiel embui mar Instagram achiel kachiel embui mar YouTube kachiel koda Facebook mano Ramogi TV bende wayudore embui mar X nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ogai mar obila Japheth Koome ogwetao bang' jopiny jodolo kod riwruoge makedo ne ratich oganda kete mbero maliet ewi nek mag ji 42 e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda kod tend Ruto jumbe 3 mokalo. Kaluwore gi mano, Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Chris Owino wuotho kodwa e tend Japheth Koome kaka ogai mar 4 mar obila nyaka ne Kenya tim lokruok mar katiba. Ka ochwe to omuomore, midhiero mag jatend piny William Ruto odhi nyime gi chwe ka koth bang' ogai mar obila Japheth Koome gwetao ndalo achiel kende bang' Ruto wuoyo buch ten migepe mare odhiambo manyoro. As I take charge of the National Police Service, Honorable Chief Justice, criminals out there, please bear with me because you face it. We are not threatening anybody, but we are stating things as they are. Tunataka kusema ukweli. Japheth Nchebere Koome, ogai mar obila mar 4 e bwo katiba mar 2010, ogo bade piny e seche mag midhiambo bang' bet e nyong'ong' ewi ka obila osebedo karakore kod jong'anyo e bwo tende nyaka ne okaw telo. E bwo jumbe 2 mokalo, Koome osebedo e mbero maliet ewi tho mag ji 42 mane obila ochielo kod magina kaachiel gi ji mamoko mohewo 600 mane oyudo hinyruok mag magina e kinde ng'anyo mag rowere mag Gen Z mag kwedo paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni ng'anyo mokwongo mag Gen Z ne oyudo puoch e piny mangima kuom bedo ng'anyo mamuol, obila ne otiyo kod teko mathoth kendo chielo jong'anyo kod magina kaka Rex Masai. Tend obila bende ne oyudore kama diny ewi nek mag jong'anyo mane omuomore nyaka e od bura, kama moko kuomgi ne ochiel kod magina kendo wito ngimagi e alwora mar od bura. Kata odoko ni jatend piny William Ruto ne osingo mar tieko chenro mar ndhiyo kendo lal kod jopiny e yo ma ok ong'ere, chenro ma kamano ne oduogo kendo e bwo tend Japheth Koome kama rowere mag Gen Z mohewo 39 ne ondhi kod obila e kinde ng'anyo mag kwedo chik mar omenda. We are looking for Dr. Austin Omondi. Dr. Austin Omondi is the person who started Medics for Kenyans, an initiative that was helping people who are injured during the demonstrations on Thursday. That if they're abducting Dr. Austin Omondi, it means that the government is out to kill its own people. They're going to ensure that the police shoot you or they injure you and you can't be helped. Luet Japheth Koome ne ochako bedo kod remo e kinde ng'anyo mag Azimio ewi pek mar ngima kama ji mohewo 30 ne otho e lwet obila e gwenge mopogore opogore ma pacho kae. Koome ne okwedo weche makamago kendo ramo ni jotend Azimio ne onyiewo ringre jomotho e kuonde kano ringre jomotho kendo goyogo picha kaka yo mar ketho nying obila. Wach makamano ne ochwanyo josiasa mag Azimio kendo ne gindiko ne doho mar maundu mar piny mangima ICC mondo oyaw bura ne Japheth Koome kod nek go. E lendo mare to Koome dhi dala, jatend piny William Ruto ogwelo Douglas Kanja kaka ogai manyien mar obila e yor kojolo. Ruto bende ogwelo kamanda mar obila mag Majoni Eliud Lagat kaka jalup ogai mar obila kaachiel gi James Kamau kaka jalup ogai mar obila mag Kanga. Japheth Koome ne oriwore kod obila higa mar 1991 bang' tieko tiegruok mare e kar tiegruok mar obila ma Kiganjo e higa mar 1990. Ne oyiere ka ogai mar obila manyien e tend William Ruto kane okawo kar Hilary Mutyambai. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.